Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Hai, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuruko koka kwero jotelo ma Kenya Kwanza kuom rwako nying jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta ng'anyo makoro dhi mbele pachoka. Azimio wacho ni Uhuru Kenyatta onge kod wach mora mora ewi ng'anyo goni mar jo Kenya ng'anyo nikech pek mar ngima. Ka jafo marwa ewi Kowenga lero no Azimio oramo ni ng'anyo margi ma jumani to nyaka dhi mana nyime. Seche makoro odong' mana ndalo achiel kende to kweth mar Azimio dok e ndara mar bago ng'anyo makwedo piny owacho. Jotelo mag Azimio ne owuok oko mar dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Gilero ni onge lwet Uhuru e ng'anyo madhi nyime gi sani. Now, Kenya Kwanza claim that protesters are being paid. Now, for anyone to claim that those protesters who came out in hundreds and thousands in places like Emali, Busia, Kitale, Kilifi, Kakamega, Machakos, and Nairobi, among other places, were paid is to be extremely insincere and to live in deep denial. We are shocked that Kenya Kwanza is talking of those who orchestrate, plan, and finance violence. Kweth no chung kar tiendgi ni onge dok chien nyaka nengo ngima fongre. Give them food and they leave the streets. Namna hiyo? Yeah. And people don't eat in faces. Yes, people eat today. Okay? And every day. Just tell Kenyans how food will be affordable now. Today. And they will leave the streets. Otherwise, if you don't do that, be ready. Jotelo mag Azimio nowacho magi kinde romo margi kama bende ne gipodhe wach kaka ng'anyo biro dhi nyime kuom ndalo adek e jumani. Ka gitudo piny owacho kuom tuo jopiny ahinya to e kinde ng'anyo. We will not fight our fellow countrymen. I want to make it very clear. In Nairobi we live as a community. Kikuyu, Luya, Jaluo, kila mtu hapa. Saa ile Jaluo analala njaa, Muluya analala njaa, Mkikuyu analala njaa. We will not fight our fellow countrymen. We take note that the Kenya Kwanza MPs have threatened to mobilize their supporters to counter protesters whom they believe are supporters of Azimio. Again, Kenya Kwanza is missing the point and get it wrong. Kalore kod kweth mar Azimio pek mar ngima emomiyo jo Kenya dhi e ng'anyo ni mar jatend piny William Ruto ema koro chuno oganda mondo owuog oko mar chopo dwaro mar ratechgi. The conflict that we are going to experience on Wednesday, Thursday, and Friday is a conflict between one William Samoei Ruto and the people of Kenya. That's what's happening. Ukweli wa mambo ni kwamba chenye Mheshimiwa Ruto hajaelewa ni kuwa msukumo huu, maandamano haya si vita baina ya Ruto na Raila. Maandamano haya, msukumo huu umeletwa kwa sababu hali ya maisha haiwezi ikakidhika tena. Magitimre seche mag kweth mar Operation Linda Ugatuzi to koro sundo mondo keti twak mar adhai mar tieko tulo gi ywaruok. Kwethno bende obwogo chopo e doho mar piny mangima mar ICC kalore kod kaka obila kedo gi jo ng'anyo. Koro wakwa ni kik wapang tho ma jo piny, wapang kwe. To wadwaro ni mondo oluong romo ma piny mangima ibomas mondo ji obed piny ka nyithi ng'at achiel, mondo wabed gi handshake ma piny mangima, kik wabed gi handshake mar owete ariyo kende, nikech ng'ata mowe handshake no biro nwang'o ka nitie kuma ohinyore kuomi. Wabed gimoro achiel mondo wawe mondo ji kik tho. Seche ma ng'anyo mar tipo koro wiye limbo e thuru kako chakre tich adek mar jumani, kwayo nitie ni jotelo ariyo madito mano ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga kaachiel kod jatend piny William Ruto obed machiegni kod wach mar twak ma biro tieko midhiero ma jo Kenya nyalo kale kinde ng'anyo. Kowenga, Ramogi TV, Nairobi.